Koram gajong jakom riwruog jotend sikunde mag sekondar mag piny owacho pacho ka indimuli kahi koni kaluwore gi ngima masani medo idho. Jonyuol onego parane ni to gidwa dhi nyime kod tero nyithinde sikunde mag jopuonjre dakie kata boarding schools koso ginyalo yie duoko budget piny e yor terogi e sikunde ma ok dagie. Magi ne wacho Mombasa kama romo magala moro makelo kanyakla jotend sikunde duto mag sekondar ne ochakore kendo ibiro yawa yanga odiochieng' makiny. Kaka jojao kwaleno kwa kaunti ya Mombasa, ywak ma jopuonjgo pod en deko mar omenda ma piny owacho chwalo ne sikunde mathurka. Romo mar higa ka higa makelo kanyakla jotend sikunde mag sekondari mag piny owacho ochakore Mombasa. Riwruogno motel ne kod jakom indimuli kahi koni ngima sani medo ridore, omiyo jonyuol bende onego chak paro nyadiriyo ewi wach tero nyithindo e sikunde midakie. Kenya wasebedo gi paro ni kidwaro nyathi odhi secondary maber en boarding. To ing'e gima forget ni sama nyathi odonje boarding imedo pesa with 53,000. Neno, ya? Lakini kobedo day school ena pesa mar lunch ma nyathi cha japuonji nyalo penjo. Sometimes paia nyalo bedo shilingi 7,000, ya? Kadhi sana 10,000. Okoni nyaka ne chaki chenro mar tero nyithindo duto motimo penj mar klas 8 e sekondari, kwan jopuonjre osebedo ka medore malich mokalo e sikunde to chutho mago midakie. En gino mokoni osebedo karocho moko kuom chenro madhi nyime e sikunde. Kenyans onego chak paro kendo. En financially sound tero nyithinde boarding. Nikech wasetero gi kanyo until we have overstretched facilities mantie boarding. Sani wan gi a lot of congestion. Nyithindo ok yud kuma gininde maber. Nyithindo ok yud chiemo maber. Wach pi be chendo. Moko kuom jotend jopuonj mane yuore romono ma ibiro yawa yanga kiny tich ariyo koni pek magisebedo godo en omuom mane piny magikoni piny owacho bende osebedo kachwalo modeko e sikunde. I expect a lot of things. Kung'iyo the economic situation ok ber ahinya. Koro we hope ni a meeting ni the Minister of Education biro ng'iyonwa the issue of capitation. Capitation is low. Waran mondo mede. Kakan kamwae Migori wa kamilongo ne Nyatike wan gi problem mar pi. Koro yudo ni ng'iewo pi ne nyithindo mane boarding to pigno bende ok inyal afford beche. Koro wan gi tabu gote. Koro akwayo sirkal ni gimednwa capitation ahinya mag day schools omedi mondo bedie kata gimoro ma wanyalo miyo mwachul jotenda. Sikunde sani dhi mbele nikech goodwill mar supplier. Kiwuothe everywhere ibiro yudo sikunde gin gi debts mar supplier mang'eny. Nikech supplier supply gik moko koparo ni ka serikali okelo pesa gibiro chulo. Koparo ni ka jonyuol ochulo fees, especially nyithindo mane boarding school, ka jonyuol ochulo japuonj biro chulo. Chwalo muome sikunde osebedo karocho moko kuom chenro magitayo. Affect one kaka publishers nikech wa supply books in schools ma nyithindo tiyogo. To ili kasa ma supply books to ka pesa government oleo to wabe jopuonje leo chulowa. Koro ka very difficult mondo wa publish other books. To kata bang' piny owacho chako tayo lony mar somo mar CBC gikoni ng'ikruok pod nitiere to chutho ne jopuonjre manie junior secondary. To ne wagombi kaka wajo secondary school ni gich ne gise train jowa. To kade giketi secondary dok wabedo gi shortfall ahinya kaka nyo bedo ni. Ngech no se trainwa wan kaka sikundwa ne nitie 7 teachers ma osebedo trained. To sani nearby school gibiro gwamiyo gi practical things gitimo. To kade gin kanyo to dikoro gitimo gigo pile. Koro the government during the task force ging'e ni class 7 ga 8 ginyalo timo e primary to chiko to gitimi secondary mondo giyud the science concept. Nikech secondary the science
is the most important key. Romo mar jotend jopuonj sikunde mag sekondari ochakore ayanga e kaunti ma Mombasa ka ywak gi maduong' en ni piny owacho wang'ne onego ketie maino mar neno ni gichwalo omwom e seche mowinjore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wasura na nyime wuok Mombasa wuok e dho wath ma